od bura no mar 13. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula kod nyawadgi mar Senate Amason Kingi kawuono no bagoro mokwongo mar keto twak mag od bura bedayanga. Od bura mar 13 oket thuolo ne jo od bura kendo twak mar manyo tend od bura ewi kweth mani kod jokanyo mathoth kod mano mani kod jokanyo manok ne odhi nyime yo motegno ka speaker ema biro bedo kod teko mar golo ng'eto ewi wachno. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa ler mathoth ewi wachno. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula oketo od bura mar 13 romo mokwongo toka jatend piny William Ruto nyocho yango od bura no. Respect, uphold, preserve. E kindeno, Amason Kingi speaker mar Senate bende ne okodong chien e keta yanga twak mag Senate. Speaker Moses Wetangula oketo thuolo od bura e kawach manyo kweth mathoth e od bura e mane omimbi. Wetangula ochiwo thuolo ne jo od bura mar twak ewi wachno. I want to give the House the remainder of the time this afternoon to ventilate on this matter. I urge you to debate with decorum. E kweth jo od bura ma Kenya Kwanza kotelne kod ja od bura ma Kikuyu Imani Chungwa olero ne speaker ni gin kod kwan mathoth kendo winjore giyud telo mar od bura mar kweth mathoth. They are here contending to be leading the majority. Honorable Speaker, the question of determining a majority is very easy because it's just a question of calculating the numbers of parliamentary political parties. It wants to be to force people to accept that he is the majority party in parliament because he's the president. No, the presidential election is separate from the parliamentary election. The authority from where you are supposed to receive the guidelines on the majority leadership of members of this House is the registered political parties. I want to urge you to restrict yourself to that standing order when you sit back to make your decision on this matter. Jo od bura magazimio la umoja One Kenya Lands kotel nege kod ja od bura ma ogunjo pio wandai golo chung motegno nigin kod kwan mar yudo kweth mar jo od bura mathoth kendo tene kod chike matayo duond buche mag siasa pachuka. Constituent parties Jubilee, ODM, Wiper, KANU, NAC. You can say no, but I'm telling you what is what is here. Yes. But that won't make a difference. You cannot force MDG to go in with you. They do not want and protected by Article 36. You can't force them. You cannot force independence. You cannot force maendeleo chap-chap. Speaker Moses Wetangula korka koreto singo golo ng'ete wi wachno bang' nono funi mag chike motene kod yango kweth mathoth. And I want to assure you of the capacity and the ability to listen to determine this matter. Let's give members who are debating some silence listening so that I can hear them properly and bring you back a determination. The Speaker used the Constitution. Use Article 108. This matter is very serious. Forget about coalitions, Mr. Speaker. Deal with the political parties. Azimio is a subsisting marriage. And in this marriage is a potential polygamous marriage. And Mr. Speaker, this marriage is not voidable because there was consummation in this marriage. Speaker mar Senate Amason Kingi oyango Senator Makericha Aaron Cheriot mar Kenya Kwanza kaka jatend kweth mathoth e od bura mar Senate ka Senator Manarok Oledamo Lekina mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e jatend kweth manok e od bura mar Senate. E Senator makaka Mega Boni Alwale e moyudo lemo mar lego kweth mag jo od bura mathoth e Senate ka iluwe kod nyawadgi Masamburu Letumbus Legwe kaka jalupne. E kweth mar Azimio la Umoja Senator Makilifi Swat Madzayo oyudo lemo mar jago pore kweth manok e od bura kaluwe kod Senator Enoch Wambua. Od bura mar 13 oyaw kendo twak dhi nyime mar chogo kamiti mopogore opogore. Kata kamano Speaker Moses Masika Wetangula ni kod ting mar biro hulo ni to riwruok mane man kod kweth manok kod kweth no mang'eny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi.